Mano ngiso nang'o? Mano en chik mani kare koso ngiso ni koro gidhi umo gik moko? Mano tuk nyithindo matindo. Jalup Ruto Gachagua timore marach kabisa. Kendo oketho nying judge no ma ok ber. Koro kaka owacho no judge nyalo duoke nade? Forum mane ma judge no mobedo go ma bro duoke. Nikech judge ng'eni ng'ama judge ok nyal dhi e press conference to duoke. Kaito be wang'eyo ni ka in gi tabu moro amora gi gima judge owacho, ok nitiere court moro ma mbele miluongo ni appeal. Gachagua nosedhi o appeal mowacho ni judgment mowacho ni ne rach neno. Pok waneno. Koro sani ang'o ma nyaka koro timre? Jalup jatend piny Kenya onego ng'ise mondo chune mondo mi okel weche manen godo mag mibadhi mek Justice Esther Maina koso weya weya. Nikech nitie jomoko mawacho ni mano chalo ka gima en gi wach moro mong'eyo ni Justice Esther Maina noketho, lakini oumone nikech mbaka ne dhi mbele. Jomoko wacho ni onego chune mondo mi okel weche go nikech mano chalo ng'ama umo mibadhi. Gachagua en ng'ama go siasa. En ne pok osomo constitution ong'eyo ni ka in gi tabu mar gi judge ti idhi appeal kata idhi Judicial Service Commission. Mago gik mokia. Dong ong'eyo. Dak no ang'o me no yiero mana ni okoko e kor piny kor pap to pok odhi appeal kata odhi Judicial Service Commission. Koro un kago kindo ne tugo kod jopiny. Un kago kindo neno no tim nang'o koro weche gi weya mondo dhi kamano koso un gi paro moro mopogore. Ing'eyo ka nitiere ni adier nitiere wach moro marach ma judge moro amora notim. Nitiere yore ariyo kende ma ng'ato nyalo dhi, ma ng'ato nyalo luwo. Achiel, ibo kawo route miluongo ni appeal. Idhi e court maduong' molo mar judge. Tinyisoge ni anto aneno ka judge nok ong'ado na bura maber. To nok ong'ado na bura maber ni nikech gik moko achiel ariyo adek. Nyaka iwach gi maber kama. Mar ariyo ka ok idwa kawo route no, inyalo wacho ni judge ni to ng'ato nomiyo pesa. To ka in gi nyiso moro ni ng'ato nomiyo pesa, tidhi nyiso Judicial Service Commission ni judge ni taparo ni nokawo pesa kama emomiyo notimore kama. Mana ariyo go kende. To ka ok waluwo yore ariyo go to wabo ketho piny. Okay. Kech wabo kete yo moro ma onge court minyalo ng'eni ng'ato nyalo chung' ni Trevor ni ng'eni ok judge maber. Umaji pesa otimore nade. Ng'ato nyalo wacho kamano. To kosewacho kamano ting'eno ketho nying odwanyo nying judiciary ma judge no gi judiciary te. Ng'ama pod dwaro dhi judiciary onge. Okay. To ka ji ok bi dwaro dhi judiciary wabo dhi kanye ka wan gi bura modwa ni mondo ng'adi. Dongo onge. To koro kwatieko professor nitiere wach moro mar doho magayo Ahmed Nasir Abdullahi mano senior counsel ni mondo kik kel wechege nikech oyanyo doho. Doho ni kare koso koro mano to chalo joma nigi ywaruok moko matindo dondruok. Nenore ni Ahmed Nasir nochwanyo gi e yo moro. Ni kako osebedo koloso kuomgi. Inyalo neno e Twitter, tinde ulonge ni X, inyalo neno ka okolos ga kuomgi maber ahinya. Nikech owacho ni gin gi mibadhi mang'eny. To ing'eni ka ng'ato nitiere gimoro mowacho ni e chik ni ok inyal bedo ni ng'ado bura e wach ma ine midonjo ne ng'ato. Mano winjore. Koro mae tabu nikech ing'eni koro court maduong' ni Supreme Court odonjone Ahmed Nasir to kendo chako ong'ado bura. Ing'eni koro mano nenore marach. Ok inyal bedo ni idonjo ne ng'ato ka itiri chak ing'ado ne bura. Okay. Erokamano professor. Kisungo wacho ni you're being a judge in your own cause. Yes. Mane mabedo tabu. Okay. Ginyalo bedo ni gin gi wach moro. But ing'eni nitiere yore nitiere kaka gik moko nego bed ni timo. Yore